kuoma kaka DG. To nikech ideally adiera man kende ni deputy governor and principal assistant mar governor ma onego bed ni ang'eyo kama governor nitie, lakini ok ang'eyo kama governor nitie. Maling'ling mawinjo ma ok verify ahinya wacho ni governor dende lit, onwang'o chieth oko. To moko wacho ni en India, to moko bende wacho ni en America. To an to gimanya wacho e wach ni Trevor en ni tuo to en gima lit kendo gima sensitive ma dakaher mondo awuoye. To nikech kawuono en mara, kiny en mari. Koro an gimanya wacho en mana no ubongo nyakalaga ka dier governor mamarwa ma Siaya County James Bob Agri Orengo dende lit. To Nyasaye mondo ume kod buombene te, Nyasaye mondo kure, wamedo ne lemo ne gi familia ne mondo governor ochangi mondo duog wati karachiel jo Siaya. Ere kaka kia kuma governor nitie to ine jalup governor? Osebedo karibu koro higni ariyo gi nus ka ekinda kod governor ok osebedo kaber ahinya. Nitie ndalo moko ma higa ma 2023 2023 nene achung' kar tienda ka weche mege mibadhi notimo ne wa Siaya. Bina awuok bago kuko mang'eny kabisa. Dhi nyaka assembly ma Siaya no impeach botera i senate. But senate oyie koda ne mibadhi manawacho ka ne gin adier. Bigi tamre ni impeachment ok nyal dhi mbele. Ma senate no wacho ni mondo wadogo wati Siaya. Kuom hawi marach governor ne okorwaka. Asetemo mondo wane kaka wanyalo tiyo karachiel to pod ok osebedo mayot. Ndalo moko kadhi ofisa tanong'o kolor office to anong'o ka oketna security motegno kabisa motamre ni ok anyal donjo ofisa. Ma chieng'no nochuna badhi aluongo OCPD ma Siaya, aluongo OCS ma Siaya, emobiro boturo office yaka donjo office. Koro higni ariyo gi nus mokalo gi Trevor, an sama dwa dhi office Siaya to nyaka many mana security motegno yaka nyadhi. To nikech wasebedo ka nitie ywaruok matindo tindo, koro kata kaka nyalo tiyo ne japiny bende tek. To nikech kata mana jotich nene dhi bokao koregi. Ng'enygi ne koro nikech ng'ena an koro aonge i power, aonge i telo. No dhi bo obet kor ka governor ma koro kata ka awuoyo kodgi. Onge ng'ama dwa winja. Cabinet meetings monego bed ni iluonge deputy governor. Nikech constitution wacho ni cabinet meeting is composed of governor, deputy county governor, kod county executive members. Mobed appointed kod governor to be approved kod county assembly. To chon kane puka awuoye weche mege mibadhi negi jaluonga as is the practice. Nikech sama wadhi cabinet meeting to county secretary oro barua ma invite cabinet members, ministers kod deputy governor kod governor. An bang' mano gi ng'ado. Koro an pok adhi cabinet meeting mar county government ma Siaya higni ariyo kod nus. Koro pok wawuoyo gi governor higni ariyo gi nus. Higni ariyo sani pok igone simu, pok igone simu kata message pok ioro. One watimo PR, kech tie functions, seche moko kwaro miliete, to wamosre kendo inya paro ni wan osiepe kabisa.
to en mana PR setimo gavana wacho na ni bwana lal kure adhi goni sim to kogo the last romo maromo gik ne en State House Nairobi dwe mara auchiel tarik 5 mane mwarome mogik kod gavana wamosre wawuoyo nyako wacho na gana bwana onego wawuo abumanyi but ka pok wadhi State House na temo gone sim ago deriyo didek to komako ta bende okahiny ga gone sim sana koro okanyal ketho nyinge ni seche moko nagone ga sim mang'eny to komak ga but the few times ndalo matin masegone sim osebedo ka okomak sim koro abende ne chunya otho. To ito ni dhi office mogik karang'o? Office adhi mogik dwe mar 4 higa montie ni to basic okadhi sana e office awacho ni ne an kadhi office to nyaka amany security madhi kod office to nikech environment hostile nitie instructions ma ochiw ni kikadhi cabinet meeting nikech ndalo moko be natemo ni mondo adhi nikech chik oyie na mondo adhi to neno geng'a koro osebedo matek kabisa to podo ka ul nikech an gi geno ni ing'eyo ni jatendwa mwaluoro kendo mwahero Raila Amolo Odinga 2007 noyombo Kibaki omayowa kawanena nena to ne komono Raila mondo otim sirkal mar nus mkate kod Kibaki nikech nong'iyo Kenya kama ne Kenya dhiye. Uhuru Kenyatta 2013 ka gi 2017 oyanyo Raila ma gima wiyo wil kode manodong' ndalo moko nomugoroki okotamo Raila Odinga timo kode gimiluongo na handshake. William Ruto bende nyomayo amaya 2022 ka indi bende ni ng'eyo gik mane weche mane wachre e campaign sani kanyo Gen Z obiro marach higa mokalo ma Kenya koro ne dumburu. Raila Amolo Odinga nyowacho ni mondo Kenya dhi mbele otimo gimiluongo no broad based government. An kwayo mara joka nyanam gi jotendwa gi jowinjowa mawinja kendo nena e duol mar duol kaendi ni watemuru ni sama watimo broad based government e national government malo takwaya ni broad based government mondo be watimie Siaya County mondo jo Siaya County onwang'ie dongruok mondo onwang'ie services momiyo ne gichungo kinyi dayo moti maseche moko on genya kware ma wuode nyocho tho kata nyare oweye e gunda mondo nwang'ie kaka nyalo konyre mano kende kwayo manya kwayo ni broad based moro ma walanda ahinya Nairobi ni wang'ni wabende wateme Siaya nikech an Oduol Denge anena agoko koma e wach mar kuo to bende Trevor Mbija wachna gi koko managoyo ni MPs duto ma Siaya nyaka senator marwa bende osewuoye makata mana MPs tete onge mapoko wuoyi wach mibadhi kod wach telo ma ok dhi maber e Siaya County. Koro an chalga kama bende jogi osepuodha an kare gik mane na wacho chon ka ne gin adier. An ok na rita to nikech naparo ni wanyalo loso gi kacha mondo watin jo Siaya higni 5. Ondiego gochamo piny. Ero dhiang' bende emiyo ni. Pod wadong' gi higni 2 pod wanyalo tayo Siaya pod wanyalo loso Siaya. Kata kawuono duol makedo gi mibadhi EACC nowacho ni Siaya ntiere gi mibadhi matamalo 50.7. Mano pok olokore gima ni wacho, chalo gi gima ni wacho. To sani chal ka gima kore igo badi piny ni mondo mi weruok obed kindu.
tigo badi piny to kuocha to pod nitiere koso koro ang'o molokore sani? Ing'eyo gimomiyo ago bada piny to nikech an wuod joringi, an dana emopidha to babana ne joringi kendo an adongo i tabu kabisa. Gimomiyo ago bada piny to nikech kana neno ka lweny ng'eny to tonge bende ochima, ne awacho ni asego koko, asegolo odok it japiny, mondo abed chien, mondo chieng' nawacho adier kose nawacho miriambo. Tawacho ni kane MPs nyocha ose confirm ni gik manawacho ka gin adier. Iwacho ka ni bende ni sani jo anti-corruption, jo EACC be no confirm kata mana kawuono ni mibadhi nitie Siaya mar atamalo .7. Lakini jo EACC go bende akosoagi. To nikech an nyaka gi kopi ma barua ma EAC kod nyinge jok manonego bed ni itero e doho, ma EACC notero ni Office of Director of Public Prosecution. To prosecution pokotim. Gigi ne giwacho gi higa mokalo, mane giwacho ni gin kod gisetero nyinge 12, sani nyinge go noduogo bodogo 9, to prosecution ok tim. ODPP otimo recommendation, prosecution ok tim. Koro an gima kwayo EACC, nui nyaka wabed committed, nyaka wabed ni watilia manani i wach mar golo mibadhi. To ipenja go miago bada piny. To mibadhi to pod nitie. Mae gima nego eko malich. Ago bada piny to nikech Gavana Orengo dendelit. Gavana Orengo pokone karibu dweche 2 koro. Nitiere confusion Siaya sani maduong' kabisa. Kendo jo mibadhi sani goyo otenga maduong' kabisa. To nikech sani gikwalo kaka gini magidwaro. Nikech gikian jatelo en ng'a. Ki ogo koni staff moko wacho ni jatendgi en Joseph Ogutu, County Secretary. Koko chande Speaker Okode, George Okode, bende wacho ni en yema koro o act on behalf of the governor. Okode, Nyingiro, Maja Finance Minister, bende wacho ni en yema act. So, en a problem. En shida kabisa. Wadwaro a unifying force in the absence of the governor. Chik katiba wacho ni kopo ni governor absent, not just sick, not incapacitated, ok nutuo, kata mana ni korone nong'ol, absent. Tiende ni odhi safari kata mana wik achiel, kata mana wik 2. Ng'ama governor machiko wacho nonego bed ni governor weyo ni telo mondo ta county e wach mar kojolo, en deputy governor. Onge kama katiba wacho ne en speaker. Onge kama katiba katiba en clear, en wacho moriere kabisa ni en deputy governor. Omiyo an atimo kawuono press statement mondo wawach ni nyabedo nitiere richo moko mosetimre chien kacha cha. To waketu richo wa chien ka wang'iyo Siaya machandre ma onge kod pi machweri tap mare, kata ma onge kod yien e osiptal, kata manyakware moro maseche moko kwayo ne gadieli tok dala oriemb nikech school fees. Jogo ema William Oduol Denge ma wuod joringi wacho ni mondo wang'e wawe kik wago korwa. Wabeduru kanyakla kaka jotelo ma Siaya, winjruok obedie, watin japiny. Ng'a moni dhi ofis seche ma gavana onge, nikech chalo ng'ama wacho ni gavana ema noketo security mondo mi kik idonje ofis. Imbe wacho ni dweche 2 sani pok onene. Ang'a moni dhi. Mwago mana kodi mbaka Nairobi kan. Travers wacho ni an kawuok Nairobi kana dhi Siaya, nyaka bed gi security motegno. To mondo abed gi security motegno en pesa. And security mara bende ok en guaranteed.
okahero ni an sama wuok Nairobi nadhi thurwa monyuola moyiki e biecha an Oduol denge to koro nyaka many wuoyi mogangre 10 kata 20 ni matera thurwa emomiyo akwayo ni kwe mondo bedie wabedur piny mondo wawach ni ya sio Peter sio ndwele mondo watin japiny emomiyo chiwo press conference to press conference mara no en mar reconciliation en mar kusameheana obed governor obed speaker obed MPs obed senator leadership duto ma Siaya the delivery ma service tiyo ne japiny kod 9-point manifesto marwa man wachiwo cha muhimu moloyo William Oduol muhimu moloyo James Orengo to muhimu moloyo jatelo mora mora e Siaya County. Koro seche me intiere kaendi bentie tich mora mora mitiyo mar county koso koro tij county to koro chal ka gime we Get Senator nowacho ni ine jalup gavana CCA ine jalup gavana ma onego be nitiyo ma jopiny be nyalo lokore kodi ma penji ni yole tich nikech ok waneni iwacho maber ni security nyaka ibed go motegno security dong tire ma sirikal osemiyo security ma sirikal omiya Trevor en security askache Rio to kana donji ofisa ma Siaya ni an ga kod reinforcement security mar county mane imiyaga kod Cheska lakini gima daher ni mondo wafokasie en ni to wanyalo kelo kwe nade mondo abed ni anyalo dhi ofisa mondo ati to nikech sani kata ka dhi office employees mege county government omi instructions nikech kuwuok koda onge oboke mora mora mar county government mabedo copied on cabinet meetings benda wacho ni nokluongae ofisa onge gimora mora madhi mbele kata mana ndalo masebedo kadhi Siaya go adhi office tabeda bedi office ukinyi nyako dhiambo onge karatas makali ofisa onge gimoro abet kaka sanamu kata chayo mi chaye to is not important get chaye no to kata an anya ngiewo pende Nyasaye ugwedha matin sani an kod mara matin manya chamo chaye kata ka okomiya anya ngiewo chaye oda gazet kata ka okongiewo na kaka ni ngiewo gachon anya ngiewo an gima dwaro en mana ni waduogur chien mondo watin jo Siaya kik wago korwa ahinya to nikech samwago korwa iwacho ga pile ni kaliech kata simbe ariyo gore simbe kose simba ariyo gore ting'en lum ema hinyre koro sani yeno gi hospital sani fertilizers manwa wacho kod seeds kodhi manwa wacho no bro chiwo ok chiwre basari manwa wacho no mondo chiw so ichiwo to ok chiwi yo makare so mago e gik ma daher ni mondo wa address to mane momiyo kawuono wacho ni tur onge asara an Oduol denge ago bada piny in the interest the absolute interest nikech gombo kod dwaro ni mama makomo piny gi tiende maseche moko chiembe mochamo otieno makawuono en mana nyuka bada ni mama cha wakonye nade mane momiyo awacho na biri studio nika to abiri studio iluonga to okadwa gabiro bende nya nyiso jowinjo wani an ng'atamra tamra to nikech ok ber ahinya ni mondo nena na biri studio to James Orengo to tuo seche moko onindi otanda mar hospital achal ng'at mago siboi to ana kwayo kaka ende ni Nyasaye obongo nyakalaga mondo ochangnwa gavandwa mwahero mondo duog mondo an kode karachiel wata Siaya
mondo water Siaya mbele. Tange ni si wuoyo gi jotelo ma Siaya kaka Senator Oburu Oginga ma wuok kod mbaka. En kaka jaduong' mosetelo ndalo mang'eny nong'isi ni ka ber tang'o ma nyaka timre. Chenro mage makoro keto mondo mi unyakwe e kindu mondo mi telo mar Siaya otiyo yo makare. Nyocha to anyise ni daher ni mondo kwe obedie mondo wadhi watin jo Siaya. Kech noyierowa one joint ticket. To daktari nowachona ni obo temo manyo Gavana to obo wuoyo nyaka kod jakom mondo bende mondo wuo kod Gavana. To sana daktari Oburu nowachona ni odhi wuoyo kod committee mar Senate ma tayo wach mar devolution kod intergovernmental relations. Gibo dwaro ni machiegni mondo gibi Siaya giket orengo ka Gavana oseduogo, giket Gavana kod an piny mondo giriwiwa. Koro wach no dhi mbele en wach ma nyocha wacho wik mokalo. To nyocha giwacho ni wigni gibo ndiko barua mondo gine ni gibiro Siaya mapiyo mondo los wachno. Omiyo an gigeno ni wachni wadhi loso. To kendo kaluwore kod barua ma kawuono andiko kawuono, an aketo ayanga ni an adwaro kwe. An adwaro ni mondo watin ja Siaya. An gima na wacho to pod awacho sani, mibadhi to kanyal yie. Mibadhi kuoma Siaya ni dwaro ni mondo maja piny. Mane ma adagi. To an jakwano. Kendo an gi tiegruok mong'ith. Skills gage, competences gage, ayien mondo ater Siaya, mondo wager kod Siaya. Mibadhi matimore sani kata kawuono duol matayo nonro mag mibadhi EACC. Nowacho kawuono ni nitie mibadhi nyaka Siaya gi kuonde moko mopogore counties ma Kaluo. Fuok ni kanye ka king'iyo ang'o ma mibadhi nyare county ka en chike mokoredo maber en jo piny matiyo gi nonro masani mokti maber ang'o matimore momiyo mibadhi pod dhi mbele the counties. Ing'eyo Jaluo nogo ngero ni rech kachako top to top kod wiye yako biro piny. The pace of the pack is always determined by the leader. Kaka jong'wech ringo luwore kod ng'at man mbele gi. Kopo ni ng'acha speed nene mbele to gibende gimedo mondo gilaw ng'acha. Ing'eyo ni an kod Gavana waseyuare. Koro kata mana an William Oduol bende ase contribute e mibadhi ma Siaya. Nikech sama wayuare manyiso ni waketo loopholes mang'eny. An ndalo mana ago kokocha mibadhi yakana ochakre to nikech ndalo cha to nonwang'o kaseketo mkakati motegno mafuoke duto manen Siaya na sedino. Ma sama nene ing'eyo ni county governments ok Siaya kende. Jo finance gi sama gitimo requisition nigi kelo Nairobi miyo mogodo pesa. Iyo mokata kod allowances mege staff. To ka control of budget o approve o gine o tick. To gochopi county kuchucho to allowance ok chula allowances ka ichulo kod ogie monono. Iloko. To mage gik manadino. To bang' mano gigo sani timore to gitumre counties mang'eny. But the problem mantiere Siaya, the biggest shida maduong' mantiere Siaya in leadership. Nikech an kane wadhi ticket ariyo kod James Orengo. James Orengo en legislator. Koro we believed ni and he was going to handle odhi temo mondo handle mos we will ne wan idholuo. Odhi handle weche mege siasa kod national politics. To an adhi handle weche mege administration. To ne wachako maber. But how marach ni jo mibadhi. Gima jo kisungu luongo ni cartels. Ing'eni seche moko cartels koneno ka idino mibadhi to gikelo weche mang'eny. No ganganisha vichwa migewa bi pogruok no betie. But
odieko kochamo piny. Nyando pod nyalo duogi wang'e ba watin jo Siaya higni 2 modong'gi. Nikech an gi geno ni kadok siasa ni to weche mag mibadhi wadhi dino, fuoke mantiere go bende wadhi dino, wadhi keto systems ma watertight mondo staff ochul msachgi isama dwaro, allowances gi mondo chulgi, yien mondo bedi hospital, weche mag bursaries ochiw iyo makare ma jok ma merit bursaries emo bed ni nwang'o, ok nyithind jomoko ni ema nwang'o bursaries. Weche mag yore gik mang'eny emomiyo an daher ni sani nyaka waket pogruok wachien mondo wadwarie Siaya. Ka ndalo cha ema nok otimre kaka iwache no higni 2 mokalo to nyaka sani duol mag nono weche mag mibadhi wacho ni pod odhi mana mbele. Ere lokruok ni dhi akanya, ang'o ma dhi lokore sani koso koro idwa mana nutia tia mondo meli ni ogow higa mar 2027 mondo koro uneni ang'o matimore bang' mano. Nikech en gima osebedo kama weche mag mibadhi ni nyaka kawuono ni eka EACC wacho ni pod odhi mbele. Koro ang'o ma dhi lokore? In ka nene higni 2 mokalo sani pod odhi mbele nyaka sani. Kidok e ofis sani koro ang'o ma dhi lokore? Trevor, an asebedo oko higni 2 gi nus. An ng'ena go koko ka koro wan dweche 5 dweche 6 ni bed ne an ng'at madwaro mana chiemo. Ne daling', ne dawacho no okay, mani kaka dhi. To bende komiya nus to joka bende chamo nus to adhi mbele. Kawachopo 2026 kucho chonde ka koro wadwaro ombulu to wan go pesa mang'eny mwadhi pogo japiny to wigi biro wil nene wamayo gi gato kendo giyierowa. Natamra. Donga sebedo oko higni 2 gi nus. An gima achamo kende si akaunti en msara. Allowances manimiya tiok miya. Mtoka mane bedo fuel mara mafuta ani machulo migiga. Unga benefits ga mayudo. To mano ok lichna. An gima lichna ene japiny machandre si achwa kacha. To Siaya kacha chande to namo luorowa. Magopo ni watiyo matek to kech wadino. Siaya kacha cha wan kod yala swamp. Magopo ni waketo into good use. Wageng'o kech kendo wabedo net exporter mar farm produce mowuok yala swamp kadhi the rest of Kenya. Araneni wan wa import gimoro amora mowuok piny Okuyu, owuok piny Lang'o, owuok Tanzania, owuok Uganda. To wan gi yala swamp 17,000 acres manyalo pidhowa to pidho jo Kenya duto. Emomiyo an gi geno ka winjruok nyalo betie to higni 2 modong'i pod wanyalo temo mondo watin jopiny mondo kata ka ok gineno atamalo 100 mar ber to gine kata mana atamalo 50 mar ber. To an na wacho ni mondo abed oko higni 2 gi nus mondo jopiny approve ni gik mane denge wacho ka gin adier kose ne gin propaganda. To koro donga sebedo proved kati wacho nan jo EACC bende kata mana kawuono pod gimedo wacho ni gik mana wacho ka gin adier. Koro adwa ni higni 2 modong'i wadhi watin japiny mondo jo Siaya bende one ber matin kata mana en mana higni 2 nikech Trevor mbele ka pod adhi dwaro kom. Anya bedo dwaro kom ma Gavana, anya dwaro kom ma deputy governor, anya dwaro kom ma senator, anya dwaro kom mar MP Malego Usonga nikech kanye ma ai. To mondo japiny oyie mondo miya kom ni 2027 nyaka watin gi moriere. To bende nyaka wabed ok wan jok mohero mibadhi. To mano emomiyo asebedo oko ka wacho an chilo chato kadwan mondo miyena. Lakini sani to koro yien mondo koro wadhi watin japiny. Kidok sani to pod odhi mien. Ok nyal miyena nikech ok abiyie mondo chilo miyena. An gi standards. An ayie kendo kada mana press release awacho ni wadhi tiyo. But within the law, within the confines of policy and set parameters. King'iyo sani ang'o manosingo ne jo Siaya makoro lit ni ahinya ni pok otimore to be inyalo loke sani kata bed mani koro gavana oyie ni koro doguru e ofis ugo mbaka kaka jo Siaya uwinjoru ni koro dok e ofis. Ang'o manosingo ne jo piny
to binyalo chore gi ng'wech sani modonji kapok higa mar 2027 ochopo, koso koro jopiny to yie ni wuondogi gigo ok bitimore? Nitie gik mang'eny mane wachiko jo Siaya mapok otimore, manyalo timore. Kane wachako, abiro miyi example achiel nikech wan kod time ahinya. E wach mar thieth ma Siaya, wan ne wawacho ni wabo timo gimiluongo ni ring fencing. Ne wabro ring fence pesa moro karibu milion 100. Ne wabro ring fence to waketo orders ni jo KEMSA kod jo meds, Mission for Essential Drugs Supplies. To sama ne wachako ne watimo mano, kendo jogo mane supply wa gi yien. To bang' mano to ka koro ywarok nobetie, mano ne waweyo. Koro kendo wadok ni sama yien onge to watimo pre-qualification. Waketo tenders to jo bahatisha jo bonoko moko ma Kisumo, Kiama, Nairobi, jo Third Street ema biro ni supply yien. To again jo ma supply yien go to credibility margi ok be ahinya. Sama onge controls to seche moko kata kam muya ema bedo supplied. So an kapo na nyalo dok, achiel kuom gik manya wacho ni mondo watim mondo miyo moro kata dayo moro kik tho e osiptal kata blood pressure nege nikech yath mar pressure mar Sh50. En nyaka wa ring fence, en nyaka wawach ni e budget marwa mar 10 billion ni pesa ma wa dedicate ni medical supplies en pesa makama. To wawinjore kod KEMSA, to wawinjore kod meds. Ne kama indi kaka ubro supply wa kamani allocation maru madhinu. Mondo, I mean, really honestly, in this day and age, ni Panadol, ni onge hospital, mano to telo mane? Telo mane? Mano telo mane? Maga mibadhi ma afadhali abida chien, to kikadhi kacha chande, na wacho na an achiel kuom jotelo ma Siaya. Kata mana Panadol, ni health center, ni dayo kodhi health center, to kinya nwango Panadol. To wan sama neno wa campaign, to wacho no wang ni Panadol kod yiende ma basic ni bro bedo e hospitals. Ni Siaya wago korwa sana sani kod wach ma stadium ma Siaya. By the way, stadium ma Siaya to ndio watieko, and county government otiyo kanyo maber. Lakini kata ko wacho ni watieke, to wabende nyaka wa acknowledge, nyaka wayie ni Amothra Sanga ema no chako stadium. Wan wange kodong mana 20%. To the other penjo ma bendo ne bedo ma penjore to kata watieko stadium kamano, budget mare ne en pesa di, to watieke go pesa di. Magi ng'en penjo ma bendo ne bedo wa penjore. Ne wadwango value for our money. Those are the questions we should ask ourselves. But Leo Peter sio ndwele. An William Oduol sani kora wacho ni ago bada piny. Wabed piny, James Orengo koduogo, wabed kode. Kodo watin jo Siaya nikech Siaya duong' molo William Oduol. Kendo Siaya duong' molo James Orengo. Iwacho ni ise gweno tise ogwang'. MCAs gi ere kaka gine weche miwacho? Bisete wuoyo kodi kindi kod MCAs chalo nade? Ana onge kod issue kod MCAs. By the way, MCAs ng'eny gin osiepena. Kendo MCAs moko ose wacho na kawan diario. Ne kata mana impeachment sha. Ne ochun gi achunago. Because ne en yomar ne koro awacho wach mibadhi sana. Koro nyaka ne nwanga kigula. Koro ng'eny MCAs gin osiepena. Kata speaker kode en osiepna. Lakini kawuono kinyi to ne temo badhoga kawuoyo e radio miluongo ni Nam Lolwe. To gimomiyo abadhoga en ni okode en ng'ama ong'e chike kaka speaker ma Siaya. Ong'eyo maber ni county assembly
kodo Siaya executive are two distinct, interdependent, but independent entities. Matiende ni okode kenyal wuoki assembly ni biro tiyo tij executive. Tabinde kenyal wuoki executive na dhiyo tij assembly. Tijo kode en tije ng'eyo ni William Oduol mani executive ma katiba wacho ni en otimo implementation ni en yemotero pi e gwenge to en yemoyawo yore. To yorno oyawe maber kendo oyawe kod pesa monego bed ni yawe go kendo oyawe e wang' sa. Mani e tijo kode oversight. To ka koro in idwa ni mondo ing'i ka tich otim maber to kendo tijno bende idwaga ni mondo iti. Mano koro igero Siaya go siketho. Mano separation of powers, pogruok mar tich, specialization mana wacho. Omiyo okode wunyagem kama intie osiepna. Tiji mano yierni i assembly mar legislation. I approve budget marwa, I pass laws mege County Government Act, ti oversight executive. To executive, motel ni Governor James Orengo kod William Oduol Dinge, ti jua en implementation. Kawa say implement, ti biro oversight. But onge kinyalo oversight. Ogendi bende kendo idwar mondo ikak koni, ni biro timo implementation. Mano is the blurring of roles. Mano e keto kalo kiewo ma okayego. To county staff joma tiyo e county gi imbe nitiere chieng' mane yiero ma kodi wacho ni moko kuom gi wuok kodi ni be ni chiwe nyinge moko ni ambeso na ng'ata gi ma tiel ariyo adek. In fact, one yen kano wachako Siaya, no wachako maber kabisa. I mean, really, honestly, Siaya chande nen wacho put one kan in one gorengo kan wachaka cha. Undiek Siaya sani goren model county. Isewinjo gimiluongo ni model county. Siaya would be a model county because I mean, kata mana si ministers mana wayero ne wayero competitively. Okno kelno ne watimo interviews. Bo wayero jomng'enji mana wayero okno wang'eyo. Out of merit. Yani, wang'iyo karatase gi experience migigi, bo waluongo gi hotel moro, I forget the name, we will kod nying hotend cha. Hotend jo Muganda. Bo watimo interview. Bo wayero pure professionals. Some of them also bedoka threatened to resign. The finance no resign. One of the finest brains, Mane Wayero, no resign out of frustration a year ago, Benedict Omolo. So, Munda adwok penjo mari ani ndio na participate yiero ministers. Kendo na participate yiero chief officers moko. But anto Siaya kanyo unge kata employee achiel matatero. Remember na anatiyo Siaya dweche abich kende. Taito gi lokore koda tung musu. Koro lakini ministers gi to na participate ye. Chief officers be na participate ye. To ing'eyo ni gima kisungu luongo ni self preservation. Tiende ni ng'ato koneno ni ng'ane makoro ni itelo to ng'ane o fall out of favor to koro ing'ene the tender idwaro ni mondo koro isud but ng'ama nyalo wito ni gine carrot. So the ministers communicate koda to blame gi. It is the nature of the beast. It happens. Kadamana and Bedaman and Gavana Sani, Gibro bedo loyal to me. So the fact ministers gin loyal and transactional and gin loyal nikech Bwana Chaima ni telo. Okanyal blame gi, okanyal wacho ni giringo. Ana understand kata kupona dok na tiyo Siaya. Ana cannot take it personally. Kada ministers go, kada employees te. Kata mana MCAs gino siepe na kata mako siepe na ano kanyal mako degi. Gech MCAs to no ket kumge pressure. To ministers and employees anima Siaya maguga kodage bende kanyal mako ni. Wanadu mana mudu wadi ti karachiel to ngeja ng'eyo ni pressure emoket gie. In fact,
Sani kitumo anonymous opinion poll. The best leader, not compare, okni compare William Oduol with James Orengo. Carry out an opinion poll. Have 10 leaders, Masiaya. To wajini, who would you rather become your leader? You have from number 1 to number 10. At the very worst, adibedo number rio. Kiketo leadership Masiaya. Okay. Yeah. Ndire ngama wacho ka endi makamu wacho ni mos no duol denge to be nyise no bedo kong'eyo ni ok en chairman mar anti corruption en politician. Kaso be ochako medo nuoyo kanyo ni Gavana ma Siaya ni kod right mar delegate tije ir ng'ama loyal to him kaka speaker. Kori ngayo ni money is the problem. Money ya shida mar counties megewa. Makamu no en wadu gunja moroma kada no the functions so any momiel ka koketo longi iye malocha. Ingene ngat matiyo ni iye. Onge gi mung'eyo. Bendo ndike siya kanyo kaka information officer to onge school modhiye. En ngat ma iwinjo praise singing moro ma Gavana Orengo nowacho liend Jojo Duorcha. Praise singing cha. En praise singer. Ingene en ngat ma koroko wachne no Oduol dhiyo e studio. Osebone 5,000 moro ne mondo owach gimoro amora monyawacho. Chik mane ma inong'eyo makamu somo kanye. An gima temo wacho ni County Governments Act Article 182 wacho ni in the absence of governor and deputy governor act, and it is very clear by the way, oko watch ni the governor may, it says the governor shall appoint the deputy governor to act temporarily in his absence. Ibedo governor Marco Jolo sama governor unge, not the speaker. And by the way, Jekaka Makamugi ema Ketho counties wa. I wonder why we even entertain them. Again, jok makone go birgara manani wa winjo gik magi wacho. En kanyo mar miyo ji mor. To ok en ng'at ma opinion mare ng'ato nyalo tiyogo. Ndine machelo ka ni Trevor penji na Oduol denge ni to be owinjo ka en guilty ni ochamo msara to koti ma japuonj Charles Akuro. That's a very good question. I feel guilty ni okati nikech poki penja to takase gwetao. Koro we monda answer. Na winjo ke duoko nyambaga. Winjo ka duoko. Pod ibre muno nuoye ka donge wach. Oduol denge I do not feel guilty. I feel guilty ni achamo msara to okati. To nikech an adwa tich. Kendo nachako tich motegno kabisa kendo maber kabisa Siaya County. Mandalo manatiyo Siaya 5 months matiyo Siaya contractors oknebi ne manyo payments megegi e finance kada ni biro e office governor kada deputy governor negeno ango pesa gi e accounts gi nikech requisition kane waketo ni contractor X 10 million to controller of budget or approve that 10 million to kuchopo to contractor X emichulo. Sani kada mana Siaya kanyo ng'en contractors yuak kabisa kada businessmen ma Siaya yuak nikech unge pesa ma circulate Siaya County. Pesa unge to nikech kata mana contractors manyocha kopo no chul $1 million, $1 million, $2 million. Ipeyo ji udi to nikech county government okchud. Pending bills nikanyo ma impossible. An kana awuok na weyo pending bills mane wa verify mar about 800 million. Sani pending bills ko wachini Siaya County to imako mnawi contractors okchul. Koro an wach mar gwetao ka answer Charles. Ing'eyo ni wawache ki kisungu yena. Charles and japuonj. Excellent. Bad leadership is what good leaders get when they allow bad leaders to lead them. Tiende ne telo marach ema jotelo mabeyo sama giyien jotelo maricho mondo obed jotendgi. An Oduol denge an ja integrity. Seche moko jo Siaya luonga gani William Integrity Oduol.
give me a batiso, no William integrity Oduol. Because I am above board, I'm above reproach. Okaja mi badi. Aye ni mondo acham matin mayudoni toki kama japiny nikech mano lana. Koro chali kopona resign sani to yo mibadhi gi bro bedo free omera jogo dwaya ko Siaya. Nikoro William Oduol onge kacha. Ingen sani kata giyako to giyako ka giyawo wang'gi matin giluor. Nikech ging'e ni Siaya manyien podi tumo uchunguzi. To by the way sani dozi amara mbele ka ok bichalo nigi dhi muoch maratari mbele ka an godozia Siaya kod kaka pesa chamre kod weche mege impressed kod kaka neno gole Equity Bank botere e KCB an gi dozia ma impossible. Okay. Koro mbele ka ok bichalo nigi. Wach mogik miwe wago jedung dengi. Wach mogik jo Siaya gi ona gi duto kama untie en ni telo makare ema miyo oganda bende dongre. An wuod joringi an dana manopidha to ang'eyo dayo kata mama kata jago ma seche moko nyocha jaode oweyo kod nyathi machandre e weche mege school fees, e weche mege chiemo, e weche mege thieth. An poda singonu jo Siaya kod onagi te ni wan ago bada piny mondo wati kod James Orengo mondo wakel mabadiliko nikech sama simba ariyo gore to lum ema hinyre. Omiyo kwayo mara en ni waket egos mige wachien. Siaya County Sach Goginga Sach Raila Odinga duong' moloyo William Oduol kendo en ni akwayo ni Orengo chango kendo akwayo ni Nyasaye mondo okwoye mondo okete kama kare mondo kata thieth monwang'o e osiptal ma entie mondo onwang' nafu mondo duog Siaya ka en kod teko mondo wati kanyakla ni jo Siaya. Ero kamano. Ero kamano jaduong' His Excellency Dr. William Oduol Jalup Gavana ma Siaya. Thank you. Ero kamano kungo kodwa mbaka kawuono en adieri no kidwa biro to neno ka koro mbaka en mbaka maber. En mbaka maber. Ero kamano. Mane kama we chindu moro mar duol. Abange to Daddy Cool George Bati bro biro mondo go mbaka saa 3 kan kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ochap pesa. Onere bangi. Gavana ero Gavana.